Ropiny kod mbaka oromo osechako kidienjno mar mbaka oromo. En gino mar ni idhi mbele yo makare bang' winjo chenrono mano mar kaka wanene mobiro nyare saa 2 nyaka saa 4 mar okinyi ma kawuono. Dakika osekalo 14 tok saa 4 mar okinyi ma kawuono. Arwakni machiegni adhi bedo kata e tielo ni nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka sango to weche mathoth moikoni kar kae ka onode no wapuonjre ka wantiere kae kod okil kotenore kod weche mago mag chike. Kawuono nyakora mojonga no piny kar kanyo en choko pach jopiny. Itime ga yo machal nade. Mage moko kuom penjo moko mar bedo kae ka wapinyo kod mujonge bwo katiba mar higa mar 2010 mabende osebedo kanyo ka dhiro kendo medo jiwo mondo mi ochok pach jopiny motelo ne chenro mopogore opogore. Tainya ka wayudo thuolo mano mar twak kod jalony weche mag chike mondo mi okonwa ni to gindo gin gik mage monego bed ni rango e pen chike mopogore opogore mano ka irango ne dieri teko ma japiny tiere godo en mane kiwacho ni power belongs to the people mano ka irango kar kanyo ni teko ni to ntiere wi ng'ato. In kaka japiny ka onoda penji kendo ka indu thuolo mar gonwa simu aingonwa simu motelo network mabende wantiego kar kanyo achiel kachiel mar mondo mi ikonwa ni to en nade odiochieng'ni. Ka ono ka wapenji ka ni weche gi maga chike tainya e paro mara choko pach jopiny. Iwacho ni chike gi kama gintiere oketgi mondo mi giber ngima jopiny kendo ni adieri gigi duto chopo kare. Kawuono wadhi bedo kae ka warango gi achiel kachiel mondo warang bende ni gigi gitimore sirkal mamalo kende koso gigi ni e sirkande mag county. Mano wadhi bedo kacha ka warango kanyo ni devolved government ni en to en gi ting' mane en na adieri kada pach japiny mane county kanyo chok paro. To bende chike mapacho ka bende oyango ni jadi manyaka bed pinye ko kiwacho ni mind public participation. Inyayudo ji 10, inyayudo ji 5, inyayudo ji 3, inyayudo ji 100, inyayudo ji 1,000, ji 1,000 gi wiye. Magi duto gin choko pach jopiny. Nitie ga form ma ji onego bed ni jaso. Koso jomoko dhiga mane hall kuom ranyisi ana wuok Kisumu county. Kidhi hall mananga primary kacha to mi form moko jaso. Indika nyingi ni I was here in sign. To mi soda moro emadho iwuok, mi pi moro emadho iwuok. Mok ing'eyo gima ikete koki cha ni to en ang'o. Gin gik mage mantiere kar kae. Nyaka gigo mantiere e county wabedo gi thuolo mane mar neno gi nyakora mojonga kama wantiere kar kae. To bende kirango telo mag county ka itimo public participation ni onego bed ni chopo ne geyo mane mar mondo mi giyudane thuolo mar ng'eyo kata mag nono matut ni gik mage to mosebedo kae katimore. Penjo thoth kotenore nyaka kod weche gi maga omenda kiwacho ni gigi duto onego bed ni rito kata public finance omenda gi makonyo jopiny e weche mopogore opogore onego bed ni ineno kaka itiyo kode kendo jopiny onego bed ni golo pachgi e kinde ma gigi duto biro manelo weche mag loso chike onego bed ni rango gi yo machal nade. Nyakora mojonga kawuono wayudo thuolo ni mano mar twak kar kae ka wantiere kae kod okil Ken Odhiambo. Wakili Ken Odhiambo kantiere kodwa kar ka ang' olernwa ne maling'ling ni to chike gi duto onego bed ni rango gi nade pek mane monego bed ni miyogi. Achiel kachiel nyakora mogejwang' magi weche moko mathoro chopo e doho. Higa mokalo nitie paro mar chik mano mar omenda mabende nowit oko to nowite oko kaluwore kod gino mane wacho mokwongo ni ero samoro jopiny ne ok ochoko pachgi yo makare. Tinende nitiere paro mabende igolo jood bura mawuok Kimbo mar piny Kenya wacho ni nogo chok pach jopiny kotenore kod keto kembe mag sukari e lwet ji giwegi kawuok e lwet sirkal. Gavana ma Kisumu bende wacho gima chalo kamae. Gigi duto kane timore nyakora mogejwang' de bed ni gigi duto notim kata winjruok moro ne oneno achiel kachiel kata twak gi jopiny. En gimoro mano timore koso gimoro ne ok otimore adieri mano kama gintiere ka achiel kachiel. Kama wakilo osechope ka nyakora mogejwang' wadayudo thuolo mar mondo mi walosi kendo warangi ane achiel kachiel ni gigi to iketo gi kanye. Ka waloso weche mag choko pach jopiny kata public participation tiende nang'o pile ka pile ka wantiere kar ka wuok tich ka wuok tich wabedo thuolo mar puonjruok weche gi mantiere chike kata mantiere katiba ma pacho kae wabed kod ng'eyo wagolo dok e itwa kendo wabed kod ng'eyo matut ni gik mage to mosebedo kae katimore achiel kachiel. Nyakora mogejwang' weche thoth anya wadhi bedo kwalose an gi jalony e studio mwada miyo thuolo mar mondo mi watwak godo kendo ukonwa ni to kwa wacho public participation kata choko pach jopiny tiende nang'o. Kato bang'e ang' wang'inje matindo tindo kod penjo mamoko bende mantiere godo ioronwa gi SMS line oyawe na 3 Facebook maro wantiere live Ramogi TV nitie penjo mapenji kar kacha bosega chok pachi kata bisega golo paro
e paro moro amora mar chik mabiro iri kama intiere. Antiere ka kod wakili Nyakora Mogejwang' ma wakili Ken Kennedy Odhiambo wuoda Lagos e mole stu karka wachako kode achiel kachiel okinyi makono wakili Cheyo Machalani. Cheyo maber. Aro wakili machiegi. Kamano. Leo matin lakini wasechopo. Kamano. Mana kama dadonje iye kae wacho weche mag public participation kata choko pach jopiny. Gini tiende nang'o kaluwore kod katiba titime okenge mage maponono gintie. Ng'eyo ni sani kaluwore katiba marwa man wabiro go 2010 wach mar public participation nyiso ni choko pach jopiny mondo iwinjgi nikech wacho ni kirango iluongo ni article 2 mar katiba marwa wacho ni teko te en mar jopiny. Mas gimar sama idwa timo gimoro madhi affect ngima margi nyaka chok pachgi iwinjgi ni ginto giwacho ang'o nikech gik midwa timo gite itimo ne gin ok diwach ni kaka sirikal idwa timo gigi ni in iwuon itimo ne gi jopiny koro nyaka gibende pachgi ing'en to gidwaro ang'o to gin ginene nadi nikech teko duto te kaluwore katiba en gin ma gin go to enano koro gimi kaka sirikal mondo wacho ni gidelegate ni teko margi ba teko te kaluwore gi chik mar Kenya to en mar jopiny. Koro gima sani osebedo article 10 mar katiba marwa on national values wacho public participation ni kanyo to kata mana parliament marwa through attorney general office oseketo gimiluongo ni public policy on Kenyan policy on public participation. Wan gi policy mwaseloso mosebedo gazetted mawacho ni kama mae policy mar public participation nikech waseng'eyo ni public participation sani nyaka tim tiseneno kata gik mang'eny oselwar e Kenya ka mochak gi kata county government ochak gi sirikal mamalo lwar nikech iwacho ni ok otim public participation ok no winj pach jopiny to gini biro kumiluongo bende ni iwi choko paro ni ite gimiluongo ni meaningful public participation be ichoke malongo be en effective ichoke ma kesa muri nyawacho igona simu tipenja ni inene na dewach makama to bendo be effective koro choni ido kasa ni public participation moro timo mar wabunge timo mar CDF awinjo ka aneno kichoko ji matini hall na neno mabondo ka ng'iyo ji tano ka gichopo kata 50 koro diwache ni mano public participation no serumo bondo wasetieko public participation nitie namba monego bed ni chopo nikech ng'ato wacho threshold malong'o bende nitie mose ket gi katiba anyalo wacho ji macho romo kama onego bed ni choko pach mondo poko keti lakini iwacho ni koro gima iwacho ni onego bed ni ng'ama timo public participation oketo mechanisms ken mono gidolo no manamo kani bolongo ni mise makare mondo nene public participation kidwa timo public participation maji 40 million tichoko wacho moko samo tiyo gi common sense jijini 50 million ichoko pach ji alufa par kende bedi wacho ni man timo public participation koro moko tiyo gi wacho ni jigin 50 million at least wacho pi kuom ji 1 million wawinje pachgi to jok mal jolony bende wachokie pachgi nikech samoro wan inya biro ir ji to idwa consult gima tek kabisa tek winjo tin koro dhi mana kawo ji gwenge to jolony man kanyo bendo kiketo koro man biro ka public participation no okober nikech biro ka sani kitimo public participation kata gwenge kucha wachin MP oro kise oro MP timo public participation ibiro ka supporters mag MP manika chances majo gikwero MP ni gino kwadwa tek kabisa lakini samiketo jolony nyiso jolony be untie biare mewa pachu iketo sectors mopogore iwacho ni kawuono wan gi jolony kiny wan gi jopuonj kiny wan gi joboda ikipogi kamano tiboyudo ka yudo timo public participation motegno moloyo kawo ji tiketi hall tukisiketo gi hall oking'ia ng'ano man go e hall ka samuiro unaka osiepe ma chanti ma fishermen geri rekend gi biro kanyo tidwa chako consult gi wach CDF titieko ni jo lupo ma seme owacho ni CDF gidwaro initieko ministry public participation okodhi bedo public participation man kare koro gini nyaka ing'eni to sectors gite imulo ng'ata ma gini nyamulo matin bende iwuoyogo inyise ni in isetiyo gi gini 20 to wadwa loke kama gini berni koso ok berni to kata kiyieno berni to waloke nang'o wan non wadwa loke kama
indi na loke nade. Kora paro ni mano e gima chik sani obiro, to nobiro mana nikech teko mar jopiny, recognizing ni teko te wuok kuom jopiny man kagi. Koro kata janeko to nyaka winje. Ni puonjo wacho ni hata kama yeye ni mwenda wa simu lazima asikizwe. Koro chiko iti to wacho ni nikech teko te ni kuom jopiny. Koro pan mano nyaka understand public participation akanyo. Mane basis mare, mane kumuchungi ni teko te wuok kuom jopiny. Koro mano ka japiny nyaka mithuolo to kodi wacho ni japiny ondiki to koro ibiro ni ing'eyo molo japiny. Ni nyise ni koro aseparo gini nyaka watime kama. Ok nyaka wa involve, aseneno gima ber kodi. Nyaka bendi nyise ni kaka ng'amonde ikatich, aneno ni bendi miya pachi wach kama. To kata ka kidware namo. Kwa loke kama tinya dware. Nikech samoro bendi gimoro kidware man kicheko kete. Lakini kwa loke maber to bendi dware. To mano nyamna timre kwa winjo pach jopiny. Ok moko maneno ga kitimo jakaranda. Otim gi atima lakini otim gi mang'eny. Kech Kenya duong'. To kiketo ni within 1 week to public participation. Ok nyalre 50 million jing'eny kabisa. Kama ginjere karkae. Mane madipo ni kirango gi lony mari misebedo go weche mag chike gi. Kita morango e piny Kenya. Onego bed ni kete tim kata implementation jete meyo machala de county kachel koda ka sirkal mamalo. Nikech moko nyawacho ni kama ntiere karka wadhi award wadhi kama chal nade konde mopogore kama gintiere. Onego range yo machala no kete tim e county kata pogruok mantiere kindgi e county kod mane sirkal mamalo. Anaparo ni gimonego watim ni onego water gini to the lowest level ma inyalo tim. Kaya sani wan gi units mang'eny. Kata national government sani emiro kan wan nyaka gi office mag chief, nyaka assistant chief mwalo piny. Kaya sani kiwacho ni dwa timo gini up to the county level. King'iyo dalawa kucho, let's use an example, Siaya County. Iwacho ni bro timo gini Siaya County Hall, Siaya County Hall Island, kata Siaya Town Hall. Joma bro wokra rieda bichop Siaya Town Hall mondo chiwo opinion gi gin jadi. Mano nyiso tayari sechako interfere gi public participation. Itamogi through finances. Kech ng'ato ko biwok weyo tije mwalo Uyoma. Nodwa biro nyaka Siaya alego malo mondo team public participation. Koro gini nyaka idwoke to the lowest administrative unit. Idwoke piny kabisa. Kata ka kori bro kelo ji nyiso ji ni kawuono kema kama wabro romo assistant chief's camp ma this sublocation. Wabro romo isiro ma piny mogik piny kucha. Tibro yudo ka ng'ato yiewe gimotimo mondo bi owogi puothe ma entie obi kanyo mondo kel pache. To kinyiso ji ni jorom Kisumu wabo timo public participation, jo-Nyanza te orom Kisumu mondo tim public participation. Jok mapro biro Kisumu mondo tim public participation no gin jadi. Nyiso ni first isetimo discrimination. One, isewacho ni jok maonge pesa te ok bibiro it public participation. Jok moti ok bibiro public participation. Joma tindo ok bibiro participation. Koribo yudo ka jok man gi interest siasa kende mabro biro. To mano paro mano kutimo public participation. Mani kao ichal ng'ama wacho ni koro ichal ng'ama oluongo MCS kende public participation gin gi political interest. Gibro biro public participation. To mano was it the intention marwa. Koro dwaro ni gini nyaka dwoke piny to the lowest level mondo kata ng'at manende kala wacho na winja ng'ama timre kacha mano choko paro iwach makama. Wadonj kanya benda wachi asebedo kan gimoro ma wachi kiwuothi gwenge Clio kiwuothi gwenge jin gi paro mang'eny. Kidhi kata mana kuma ji goe draft dala kucho gin paro motegno kabisa. To paro gi criminality yath kuma ne gibetino nikech kuma digi ido ka public participation okete inyiso ji nyaneno moka jiromo Siaya town. Ji adima bro sacrifice ni pacha maler madawacho ni achaka gol 300 na achaka chop go Siaya monda I waste the whole day monda gol pacha. But kikele kuma machiegni kuma gintieni to ginya wacho no ka chief kacha nitie public participation ginya wuotho gichopi mondo gigol paro. From there paro ni obedo reduced nadi
into writing. Kechido ka samoro gima kendo rach ni yudo ka ng'ato iketo ni dhano wuoya to ng'ato wacho ni en owinjo. Samano dhi bedo implemented result mar public participation ibro ng'ena de ni into gima ni wacho no chopo. Koro yudo ka jomoko kido public participation moko na neno ka the last time aneno ka minister CS mar treasury negitimo gi the chairman mar KRA Jivanji Kacha ng'ama ne ndiko onge form mifilo onge jiwuoya. At the end of the day ibro ng'ena de ni ma gima na wacho cha to wacha to waziri no tiyogo nkeche no keto bet kanyo no winjo. Kora neno ni gini wakete to the lowest level piny mogik. Kantie ka assistant chief otere piny kuro kanitie siro ma piny to the lowest level. Gech kwa medo ngawe malo to hizo ni watemo jomoko mang'eny watamo mondo quick participate i process no. Yes. Rokomana nyada ni wamagi kana dai kodwa chel ka to ka wiwe masanto tie ote mapod mero donjo kar kae Samuel Donel wacho no kentiere Homa Bay ayudo maler mar jana ngutieno awacharo piny yo makare kendo ntiere live no chenro kantiere Nairobi kae Westlands no chenro nyakoro mo jwang watch mantiere kar kae Nelly Austin wacho kane watching live kendo public participation and just for formality jo piny okwinji gadwondgi mano paro maja piny bede ntiere godo Ojunga Donela erokamana enya podi ko monte mari Kalebo Mondi neno ka ntiere ogono aka mentie makaro wacho awinjo maber ahinya Ramogi TV ler kendo yom kendo neno maber ahinya baro numbers Owino mantie Kisii Information Office erokamana ahinya Steven Gabriela erokamano kod Levi mmoja mantiere Busia Obikai wacho ni elu chenro benda chel kachiel iorno ote kachiel koda kaparo mantiere godo ensangwene gnus ukinyi makawono chenro mar mbakoro mwaka wi masana duoka kod mathoth penjo mantiere godo kotane kod choko pach jopiny angi orno ote machuok namba mar simu bedang biro ni kanya chel kachiel mar mondo mikonwa mathoth kotane kod chenro mabiro wano godo kinyi makawono wakawi weyoni. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Hammering people is not necessarily going to give you the best result. Influencing them to want it is probably going to get you a better result. You know, the effort it takes to put somebody down. Yeah. If you use that effort to stand on your toes and stand up, you'll go so much further. You'll leave this person you're putting down behind. Why I look to serve on board is just the exposure it gives me. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Niti wachonu adier, an gi Rakesh ne wasetimo arus. To nyathina be, nyathina no wuon gi en Rakesh. Citizen Duga, the home of
Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Penj laktar ko kalera mugi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Macheni kenya nyako romo gijuangin moro marani podi kete karkai chenro mara mbaka romo wadhi nyime kod twak kawantie karkai wachako kod ote mar Nelly Austin mwacho neno waka entiere ene kaunti mane anawana wacho ni watching live public participation and just a formality jopinyo kunyiga duondgi mae chalo kidieny maka oyudo wach machalo kama ok giwuogo oko giwacho ni gin mag jotele machano gi kama gintiere mae na achiel kuom achiedh nade mantiere kar kae kenya duoko penyo mar Osi nikech mae ni gimoro adier ma japiny osekawe kama koro koluwo public participation kendo ni jiromo Mama Grace Onyango Hall Kisumu ji okuogi kama aparo ni gima wacho no wa understand kumo ae no wacho ni gini en formality seche moko ji neno kamano nikech gima timre en seche moko kaka na wacho mokwongo iwuoyo kacha tikian pachi ok ndiki ngato chiko ite kore kian to gimi wacho ni bende odhi chopo kumonego chope pesa ni kitimo kwatimo public participation gima deal kata national government samoro to inobi iri mwalo piny kucha Homa Bay to Homa Bay kucha in samoro in mana gi county commissioner ema chiko ite to seche muchiko iteni giga koket piny tamoko kondik gi piny in ga diera mane ngik miwacho gi bro chopo kumo chope malo kucho koro gigi ema pan kelo tabu to kwa nyalo bedo gino sebedo weche mang'eny mechanisms mage gin gik monya timo mage mondo public participation obed effective mondo paro mogolcha nitie kumikete mondo ndike nikech kuma dier kiwacho dhano pachgi ok oyombra ahinya dhano pachgi dwa gachal kata ni kaketo jirum kasani taluongo gi achiel mondo ng'ato gol pache kata gi mana jalo fachiel ibo yudo kiburo mna ka ng'eny to points apar ng'eny ji bro nuogi ng'ato sewach to ka gi consult kendgi kech dhano pachgi dwa chal matin koro public participation no kwanya bedo gi kaka indike ng'ama no golo paro kati wacho ni ka ji ogolo paro makama bendike besom ni jomo bet kanyo numa wawuoyo kawuono to gik mawacho te kawan ji 100 gik mawacho te oduogo to gik mokabich makama to ji wacho na dier this is the position ma wanti there is there a place ma inya bedo signed ni ma was the resolution manage chope hall makama chieng makama mondo ngato bed gadier ni gik mawacho idhi tigo tingen kiketo ji rumbi ngane chung tiwacho microphone ngane chung tiwacho ngane chung tiwacho unless wabro bedo no wa air gigi live ma is not possible nikech submitting public participation there'll be wabedo give events kata 100 in a day ma public participation ok di bed ni air ngato wacha ngo koro gini nyaka obed gi ways ma gima wachni inya duoke into a document moro maji wacho wan kaka joma kama paro makama no wuok koro ka gichau kata kan chik moro medhi losi kata kan police moro medhi keti to ngato wacho adier police ni wuok to pachwa makama kata ka koro gidhi disagree gi pach jopiny moko to iwacho ni pach jopiny nen kama kuom paro ni mae gi ma wariwo gi ma moro ni wagolo
kecho ko nyal tiyo kecho ko pa jopiny nyaka tigo te moko bedo ka nge jopiny samoro kelo paro to nitie sheria moko bende ma contradict pachino ok biti ok nyal ti kode ya kora paro ni ko ba bedo gi ways mar duoko gik mowach go into a document mano nya bedo gi maber moloyo ni jiwewo irumbi ngane wach koni kutieko kata pachino idhi tigo kata ok dhi tigo oking'eyo en manatie yes. Kamano en achiedh nade mage mantiere madongo maponono gengo weche mag choko pach jopiny malong'o miwacho kanyo ni meaningful public participation e Kenya masani iwacho ni en tokenism iromo nanga hall nanga primary hall kacha omi soda moro maratong cha kata marakwar kata omi pi modho iting'o siling 100 200 moro itieko isign form moro mikiara en form ane mantiere karka titieko iduoki idok pacho weche mag tokenism tiere karka nitie jok moko bende makia gima gibiro time hall kanyo gin gi oluongi biro kama tin tie gimoro buda sign tudu gimoro dogo ot kawuono gin gik mage mantiere karka achiedh nade gi mokwongo maduong' en gimwacho ni resources resources mar timo public participation koro yudo ka idwa ket public participation ilwet joma ok nyal bedo gi gino ko bedo funded properly mondo gichop kuma ne gichopi mano mokwongo keche kiyudo ni kaka na nyisi nyicha no kitimo public participation and I want to use the example mananeno mar Bondo and nitime Bondo town Bondo duong to ko time Bondo town ji adima bro biro Bondo kanyo to kabed ni jogi nigiro sasa joma timo public participation bagi wacha ni Bondo ni wadwa timo public participation kuonde 50 ibro ka ibro chop kuom joma ng'eny koro ng'ikruok maduong' mokwongo en ok chop kuom joma ng'eny kech ibro penjo ng'ato dhi kata dala yud kwaru ipenje to kwaru public participation miwacho ni benti achiel mosega biye iri bo bendo chok pachi ibiro ka onge koro ibro ka jok makelo mar ariyo kendo jok mikelo pachgi gin joma biro timo ko kelo pachgi gin joma tayari ke siasa gin gi gisege meka moro joma diga kuno gin jok matayari ohero gik mag siasa gi koro en kodonjo to galo tije siro gi ma MP ne owacho kana tije siro gi ma MCA ne position mar MCA mare kosa moro gino hinyo public participation manga man gi paro mopogre tiro kendo ji gawo mopogre kendo mara dek ka ni wache no mara dek wach mwani kaji oseromo to manto jo able mana jo Kenya gacho wanto wajoma wuoth ground wang'eyo jo Kenya bende yudo ka kaji osetieko wuoyo ting'eyo ni jik dhi no jok dhi nono sami seng'e ni jik dhi nono be in tayari mar wacho pachi nikech ing'e bang' tieko iwacho ni watieko to kwatieko to idhi neno ng'ane pesa moro wuok 500 moro 1000 moro koro sechego be ibro golo pachi maleo mabro konja piny kose tiji ni bro keto ni koro ngamo biro gi idea ni tije sigre nikech katieko to mai dhi biro mar adek waluongo ni koso lony or gima dong ko ni illiteracy gik mwaloso gi samoro ok giyot ok gin gima yot ma jo piny te ok nyal winjo ing'eyo sani ni kata Kenya wasani joma nya somo giman jandiko ok ng'eny ahinya para to gin go lakini namkuri nyise ni maed form somare ok nyal somo koro ng'ikruok yo mar somo literacy bende kelo shida mar public koro yiro kan to joma tin manya wuoyo ng'amo ko somo ni ben gi pache moro to ka kodwa kete koro tamen kech ka ku kelo documents koro en yiro ka jok moko madhogeria kadek abich kose wuoyo to public participation rumo ji dok dala ji madho soda to wach no rumo gi kanyo koro paro ni kwa nyalo bedo gi fund maber one might ensure public participation otim maber mondo chop kuom joma ng'eny kachido ka koro itime atima wiye nikech ng'ato neno ni pesa okomwa mar public participation koro anana wuoth gi FOB ni kundadi ana wuoth a hold meeting ke meeting gin pesa in gi ji samura dwoko ne gi transport gi koro gin ga ji ibo chopo kuom jadi koro neno pesa ni tin we watime kunda ariyo wadwoko wajin wati public participation but ka ben pesa oket mang'eny mar public participation to kuro pesa ni dhi konyo
mondo ochore nyaka igweng iye kucho nga igen sirikal gima fwenyo gon sirikal tiyo ga mnag pesa mang'eny kiyiero mano nyaka gwenge maonge ndara yudo ballot box lakini koro gik kama public participation gibro bano koro nyino akucha bura ahinya kacha bungu ndara rach ang'o motimre koro jik chopi to kinde yiero chiegi koro chogni magite nyaka jo yikucha yudo koro funding, lack of funding. 2, pok wabedo, yes wan gi policy session paper number 3 mano los gi Attorney General, lakini pok wabedo gimiluongo ni kizungu luongo nango public participation ni onego time na nango malongo. Koro yudo ka from time to time kote makaso ema wacho ni public participation okro tim maber, lakini kwanya bedo gi gimwa luongo ni public participation ni enango to itime nadi. To kapok wabedo gi mano nuwatu waluongo ni public participation no winji pa jopiny to watieko nyaka wabedie gi gimiwacho ni public participation ni itimo kama maka kitimo kamano tiwacho ni there is no meaningful public participation. Lakini kwa mwantie ni kata jok modhi choko paro gikia gimiluongo ni public participation gikia ni parameters ochopo kanye ugik kanye to chopo kanye. Koro yudo ka itima I hope ni ng'at ma bro dhi court challenge onge nok ndio public participation, but kata in ng'ama choke kacho ni to be en effective adier be en meaningful adier opoko kwa keto gik monego tim ni koro public participation gimwamini en ni los form bang loso form record video bang timango pok kwa keto gikailago koro kwa bedo gikailago bro miyo watich mayot mar ng'eyo to be watimo public participation. To kakwa bedo go to podo bro beda gima tek kamano ma kawuono court bro wacho ni there was no public participation or there was no effective participation or the participation was a sham. Nigeche koro kata ng'ama choko paro obendo kiano timango manya bedo nitie kinde moko bede wakili mitiyo kode marach mukti kode makara ineno ka mano tiyo kode choko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ndalo manoka ahinya jodburo sedok e ground kiseka o signature giseduoko go setem kode gima gidwaro itiyo kode kaka tool mar siasa. In fact mano is the truth. Kuonde mang'eny do kajo gimo kose ko involve jo siasa tido kitime adawacho ni mar gimi impunity or fitina en udwaro public participation no kara watim nugo to kage dhi time titime pio 2 days osetieki emino kage gi abuse public participation tingen ka bed ni court marwa bende nyabedo gi banyakiro tiende piny bawach pile ng'en wacho ni semo kuma ka society odhi rogue to judiciary manyakonyo to koro ka judiciary beste moko winjo ko flip kawuono court wacho ni ma public participation kinyo wacho ni maonge, lakini ka court nyamiyo ji direction maber bawach ni kakutimo public participation we will not accept tingen bedo tich mayot to margi ni kawuono ng'ato dhi timo public participation for 2 days mano kawuono gi public participation njenga modi for 30 days mano gitamre mano there was no public participation. Koro ibido ka gigi konyo settle political scores taneno kaka gini dhi biro gi wach mar gima jo bunge timo mar CDF ni aneno ka kitime chal mitime atiman koro wadwa pass this law koro watimo public participation titime in a hurry there can be no proper public participation. Koro gikailago kwa ng'iyo ka wadwaro choko pa jopiny adier to nyaka wane ni omigi thuolo to kik ti kode to enan koro society chal kamano nitie jok madwa tiyo gi gimoro komiye to anya tiyo kode nadi to benefit myself koro emno kase makacho ni kote manyaka chung motegno gengo gi kailago wacho ni gini no kutimo maber nyakudogi to gimwa parameters malongo ke sani okomwa parameters kiliwara ka yisani ni the watch na public participation enango what consider ibo team yatima but you are not sure that you are doing the right thing yakwinyon gima timo ni olongo koso kolongo ibe hope to ni bro watch ni time but kapo anya bedo gi parameters gima team actually that has been the issue in public participation ochakre kanye to gi kanye as it stands ena word public participation ten word moro manya bedo ni intiere kod pek ma intiere goro makata gimoro moro kotimre do pod boduoko uko no oyo gini ukete to no kuchoko pach jopiny pach jopiny sirikal duogo
to kawo gimoro matin orne jok moko iduogo tikawe tikete. Yes. Pono no kama ontiere kar kae do komedo rido weche machalo kamagi. Reforms mamogi sewacho ni keto parameters gi gin magi kendo manya bedo kae mar jiwe. Jomoko wacho ni nyati kod mbui. Kuom ranyisi mbui mar e-citizen ma jomoko nyalo access kata ka gintiere kuonde mabocho ma samoro form gi ok de chope e kin gik mamoko ma pod ntiere. To wapile ang'o gik moko de chopo kuro to gin gi jotelo ma giyiero monego bed ni timo gi weche mag representation gi monego bed ni chopo ne gi information machalo kama e kinde ma wantie ni ang'ena dong gi thuolo ma dakika 3 mondo mi angi konwa e chike gi duto kama gintie ntiere onge mar ng'eyo matut kata lack of information ere kaka inyalo jiw mondo jowa obed kodgi machiegni kata jowa mondo mi oyudi because jotelo ma kano gi mana ng'ini ang'i wach kanyo gi wach marimo gi koti mar jogo duto mantiere e system ni maloso chik kata market team public participation ka gichoko pat jopiny. Yes. Yeah, koro aneno gima nyaka watim ni ntege manolo ga ni puonjruok. Ni luongo moko ni civic education. Ni nyaki puonjo jopiny gima onego bed ni gi expect. To jopiny nyaka ng'e ni en ratiro margi mar mondo gitim gima ni public participation. Ok en favor. Ingeni kidhi gwenge kucho iro kilande kose lande i newspaper to kendo nitie mobilizers gi gin gi mobilizer mana jogi maging'eyo to kata gazeti ni newspaper ni jadi masome an gwengwa kucha hapa ka ng'eyo joma somo gazeti out of 50 hapa ni jare masomo gazeti na newspaper pile koro jari gi emung'eyo samoro gi bende gini ngima gini malo ambe sama gigomba ka jopiny ka bende onge koro ka gini wanyalo chopo kuma wanyiso jopiny gini en ratiro maru mar kelo timo public participation nikech uni teko te ni kuomu teko ni oken kuom mujumbe in miyiero to wach pachi samidhi choko paro tok tiji oken kidhi public participation tiji siro serikal matiyo tijo ken tijo siro MP mari tijo ken tijo siro governor tiji en tiji kelo pachi mondo pachi no okony bero gik mantie Kenya to ka in kori keto ni isebedo mobilized the hall tiji document okisom in tiji siro MP mari ong'e kuma bro dhi kaka jo Kenya. Koro civic education wapuonjo piny ging'e teko margi to bro kawo muda wa mabor kaka jo Kenya. Kata ko wacho ga Kenya wa mabor king'yo piny moluoro wa mabor. Koro kuendelea puonjo jo piny mos wanyiso gi ni nitie gima iluongo ni public participation en ratiro mari bed gi thuolo sa asaya moluongi tidhi kanyo tigolo pachi motegno mondo kik iwacho ni sirikal otimo gimoro kaka koro neno kaka wach moro manende governor wacho mar leasing of sugar companies. Oyuak ni there was no public participation mar stakeholders. Tabed ni jopiny onyis ni sasa un gi ratiro mar dhi kacha tigol pachi aparo mabobedo tich mayot kaka jo Kenya. Kora paro no civic education wapuonjo jopiny wanyis gi ni ratiro margi to gigi te gin magin gi teko. Kora paro no obro wegi kai. Aya, agorero kama wakili sa osero mo samone gbino wuok sa ngweno sa dakika 50 kodariyo nyakora moge jwang mane makelo gi komar chenro an ka kod wakili Kennedy Odhiambo dalegoro kamano ko ruthro matoko do kire makawuono nyakora moge jwang picha midana no karkasa ne achiel kachiel en limbe mar jatend Finland mabende nyaka sani yangore ne osechopo e kar jot ma jatend piny Kenya wanya winja ni cheno madhi mbele kanyo kato bange angwa duog kae watie ka wuok kanyo ngadhi atera achiel kachiel e yueyo nata e cheno kiny makawuono nyinga Clever Soluoch jagi sumu kanya kwar mukeo nyaka sango Rich Masani.
mbele.